ni malera kata mano mar clean energy kama na chel kumigo mantiere karkacha Clifford kaka inene joten pinje ochopo e piny Kenya ka mondo mi gitwagi wi lokruok mar kor lwasi kendo koro gitieko to gindiko recommendations mag kendo gitime kata kawacho ni en winjruok mag pinje mag Afrika tiende nango ka yude achiel kachiel mano kama entiere e winjo ni entiere magi de wire ni otim machielo bende chako dwok piny mage monego bed ni medo mage monego bed ni entiere karka koro ka kori romo orumo bende ochope kiwango mani geno ni chope gigo mane gidhi mulo bende gimulo erokamano Cleophas mokwongo adwa ni mondo aler ne jopiny ni romo mar climate change ni ok en gima nochakore kawuono kadok chien higni 25 mokalo jotelo mag piny mangima osebedo ka romo kendo winjruok itimo on weche mag alwora nochakore gi United Nations Framework Convention on Climate Change wachak wadhi Kyoto Protocol kaeto ji odhi Copenhagen kuma wach mar COP ni nochakore 20 something years ago koro gisebedo ka giromo iloso agreements iketo pledges to nitie gik mitimo to nitie gik mok tim koro i rombe gi jo Africa osebedo ka dhi as independent countries koro kane gibedo piny presidents ma Africa kato giwacho ni no nikech ok wane ka riwruok ma wan go mag piny mangima kelo winjruok makare wang' ni wadwa dhi kaka jo Africa to wadwa dhi gi duol achiel ni wan wadwa rango koro e summit mar kaka heads of state ne giromo ma giwinjore ni wadwa bedo gi romo mar jo Africa kendwa kech Africa ka climatic conditions chalre weather patterns are almost the same challenges mwayudo kaka jo Kenya samore ma jo Uganda ni go to samore ma jo South Africa be bedo koro momiyo ne giwinjore to giwacho ni sani wadwa bedo gi summit mar Africa on climate matters maka wabodhi e COP 28 ma wabodhi in UAE in November to wadhi gi duol achiel kaka jo Africa koro gik machendo ka gin gik machalo kaka gope ma jo Africa nigo giwacho ni miwa gope mang'eny to wachulo expensively koro gope gi heads of states gi neno ni mondo obed gi new financing architecture mondo gope wa ma wan go kaka jo Africa wadwok gi e nengo mapiny nikech gope gi are directly linked gi wach climate change emissions mwasafa kata consequences ma climate change ok obedo created Africa ka gases miwacho ni kelo liet e alwora gin gik ma in the western world koro nikech wainyore ngima obedo matek to sama ngima obedo matek niwinjo ka kero wacho ni ber mondo ibed gi gowi than tho kidier koro chuno jo Africa ni nyaka wabed ga ng'owa gi gopi koro emomiyo ne giwacho ni koro sani wadwa kono jo western world ni gope wagi nyaka wa review mondo wachul gi e yo matin to mago gope motenore kod weche gi mag lokruok mar kor lwasi not per se ngeni sama gin gope mage bende ginyalo wacho ni gin gope to gin mana gope ma pono ne kao e dongruok mag sectors mamoko kata mag gero apeni gin yore mamoko to bende nitiere gope ma ichiwo kata ma piny Kenya kao mondo mi okedane kod weche gi mag lokruok mar kor lwasi okay gima timore ni kor lwasi en a nexus moriwo very many things sama ji nigi oro kech bede piny sama koth pi mang'eny nderni kethare pi ma imodho onge koro gope gi are directly linked gi wach climate change koro emomiyo giwacho ni gope mabiro kata mabiro nikech weche ma kethruok alwora nyaka wadwoke e nengo mapiny koro mano emomiyo gidwaro gimiluongo ni debt restructuring kata debt relief kato pesa biro mang'eny ahinya mar kedo gi alwora to joma miyowa pesa gi be nigi conditions ni pesa mwakelo ni nyaka oti kama kama in ng'ama osebedo e sector ni ng'eni ang' wadhi mana mos mondo mi wayudene ni gigi gitiyo yo machalo nade yiena mondo mi ka ng'adi gi kanya akela ne Victor Oku network iwinjo ka ni mana kaka